Nyinga Julius Otieno Juma. An wuod kokwanyo Republic. Nika sikul kabon. Kamano. Ero kamano. County. Koro adwa napenji penjo moko mapiyo piyo mondo wane ka isichieo kata ka pod ongit umu wi. Ero kamano asechieo. Jaduong' jatend Azimio Raila Amolo Odinga nyocha oduogo to odhi oromo gi joherane e pap mar Kamkunji. Kamano. Ne oa piny mane kane oduogo Kenya? Nowuok piny mar South Africa. Ero kamano ahinya. Nitie piny mar Morocco. Yes. Ne otugo e tuke mag World Cup ka. Yes. Inya nyisowa ni ne ochopo okang' mane World Cup mokalo? Morocco nogik e semi-final. Ero kamano. Wantie gi team miluongo ni Gor Mahia. Yes. Nyisowa ni Gor Mahia e Kenya ka tugo e pap mane kaka Homeground? Homeground mar Gor Mahia en City Stadium, Jogo Road. Ero kamano ahinya. Wadhi e penjo moro manitie gi kidieny mopogore matin. Intie gi nyidendi ariyo makende ma onego bed ni yiero achiel kuomgi ikawo kaka nyawadu e keny. Gintie gi timbe mopogore ariyo. Achiel kuomgi rasinyor. Wawacho ni onyama nywando onyondore matin. Achiel kuomgi to en ng'ama lazy. E kind ariyogi inyalo survive gi mane? Anyalo survive gi ng'ama jasinyor ni, ng'ama nyama nywanda ni. Kech analer. Kendo apa nyalo konye mondo obed ng'ama ler. Lakini ng'ama lazy to mondo ikonye mowuogi mobed ng'ama koro tiyo tich matek ok yot. Ero kamano. Magi to dhi miyi adek mapiyo piyo to ibo duoka mapiyo piyo. Wantie gi jotend migawo mopogore opogore e Kenya ka. Miya jatend migawo mar weche tuke Kenya. Ababu na Mwamba. Miya jatend migawo mar weche ICT Kenya. Owalo Eliud. Miya jatend migawo mar weche industry and weche mag ohala. Moses Kuria. Miya jatend migawo mar weche mag limbe, tourism and all that. Mano kaja kama ti. Ero kamano. Miya jatend migawo mar weche international relations. Mano foreign affairs. Mano former governor Machakos, Alfred Mutua. Ero kamano ahinya kuom bedo kodwa e tago maliet. Aneno ka inja penjogo e yo maler ahinya. Wakili, ero kamano ahinya kuom tago maliet kawuono. Asante. Kar chuny Jaluo.